Kinde wao. kod joma nonyuolgigo mane gidongo godo e ot Wakati achiel. wale alizaliwa nao wakakuwa nao kwa nyumba moja. To ka wasomo story no duto gi wach ma koro Daudi oduogo wacho e Saburi, Na kama tunasoma hiyo historia na kile ambacho Daudi to anasema, wanwang'o gimoro achiel ma Josef notimo. tunapata jambo moja ambayo Yusufu alitenda. Muma wacho ni wach Nyasaye noteme Biblia inasema kwamba neno la Mungu ilimjaribu kendo wach Nyasaye nopuodhe. na tena neno la Mungu ilikuwa imemteua. Amen. Amen. Ka ng'ato ni kod gimoro Kama mtu ako na jambo ma owinjo kadonge iye, ambayo anahisi inakuwa ndani yake, nyaka obed tayari lazima awe mar tayari kalo gimoro ka gimoro ya kupita kila mobiro kitu e nyime kaka tem monego romgo. ambayo imekuja mbele yake, imekuja Nikech kumjaribu. onge ng'ama nigi ich madongo kuome. Hakuna yule ambaye ako na mimba inakuwa Mano kwake. muom manogige e nyuolo iye no ka ok okalo e temruok. Atapenya kufika kuizaa pasipo Onge ng'ato kupita. ang'ata man gi lek moro maber. Hakuna mtu yote akona ndoto nzuri Manogou e neno ber mar lek mane en godo no ka ok okwongo kalo e temruok. atatua na afika kwa hiyo ndoto kama hajafika kwa Mondo hiyo ng'ato gigie bedo jaloch. ili mtu afikie kuwa mshindi, Kendo gigie neno gima ne Nyasaye owachone. afikie kuona kile ambacho Mungu Nyaka alimwambia. oikre mar kalo temruok. Lazima ajiadhari kuona yale To majaribu, tem ok en gimimorgo. na majaribu sio yale ambayo watu Kendo wanafurahia. tem ok en gima ng'ato nyalo kalo konyiero. Majaribu huwezi pita kama unacheka. Tem en gima lit matuoyo chuny ng'ato. Kile ambacho ni chungu inaumiza moyo, Onyalo kelo weche malit mamiyo ng'ato paro nodong' kende. inaweza leta maneno mengi, mtu adanya Mamiyo joma ne ni buti ringi kendo weyi. inafanya watu wa karibu watoroke na E kuwakuacha. sama ng'ato kalo temruok, Wakati mtu ako katika nitiere majaribu, ndalo modong' kende ka gima onge gi ng'ato. anabaki peke yake, amekosa mtu. Nitiere sama nyaka joma noparo nohere. Wale ambao walikuwa wanadhani ya kwamba wanampenda Lokore ma gibedo against ngimane. wanageuka na kuwa adui Mar wake. boyud ka jogo koro chalo gima ok dwar. Abaki ni kana kwamba sasa wamuhitaji. Inyalo gik e point moro Unaweza fika wakati ma mwingine itemo explain yourself ne ji mondo gi understand. unajaribu kujieleza watu To wa onge ng'ama understand gimiwachogo. kuna yule ambaye anaelewa kile ambacho Ok unazungumzia. giwinji. Hawakusikia, Ok idhawgi hawezi elewa, Ok gidwar ng'eyo. hawakutaki Be ok gidich gi singo itgi ni weche. hawataki kutega sikio, Gidwa ni ging'eyi kaka ging'eyi. wanataka wakujue, Kendo gidwa ni giwach kaka giparo kuomi. wazungumze jinsi wanafikiria, Gidwa ni gineni kaka giseng'ado ni gidwa neni. wakuone jinsi wamekata kauli, Kendo wakati giwuoyo ka ging'ado ni bura according to weche ma gisewinjo. wananena wakikata kauli jinsi wamekuona, E ndalono na huo wakati en gima lit. ni kitu ama jambo chungu, Mak mana mondo ibed jaloch lakini ili uweze kuwa en ni mshindi nyaka iyie mondo ikal tem. lazima ukubali ufikie ama upitie majaribu. Muma wacho ni wach Nyasaye noteme. Habari inasema ya kwamba neno la Mungu ilimjaribu, Wach Nyasaye noteme. ilimjaribu neno la Mungu, Wach Nyasaye mane temeno neno la Mungu ambayo ilikuwa ikimjaribu ema ne puodhe. ndio ilikuwa inamtengeneza. Ka idwaro ng'eyo ji duto te ma Nyasaye puodho, Ukitaka kujua watu wote ambao Mungu anawatengeneza, Nyasaye ok puodho ng'ato sama okalo e ber. Mungu atengeneze mtu wakati anapitia uzuri, Nyasaye puodho ga ji e mach. anatengeneza mtu kupitia moto. Amen. Amen. Akia kata wach mawacho ni ni mabor ahinya. Sijui kama kile ambacho nasema iko mbali sana, Akia kata oyudo chuny moro monya donje. sijui kama inapata moyo fulani ambaye inaweza kuingia, Samoro be ok onyal yudo. labda pia inaweza kosa, Samoro ok onyal yudo kama onya donje. niwezi pata sehemu pa kuingia, Samoro be oyudo kama. na pia inapata sehemu inashikilia. Amen. Amen. To gima temo wacho Na kile ambacho najaribu en kusema Nyasaye ka puodho ji ni kwamba kama Mungu anateua watu, to Nyasaye ok puodho ng'ato kokalo kode e ber. hateui mtu akipita naye kwa uzuri, Mondo ng'ato ochung' malo kawacho ni ago nyiero kamano Nyasaye puodha e ber an akalo mana e ber. ili mtu ainuke na aseme ya kwamba ni shukrani, mimi napitia uzuri. Kiwinjo ng'ama chungo malo to wacho ni an be awuoro awuora kaka jomoko pod osiko dak mana ka ywagore mana ka lemo ka siko ywagore. Ukisikia mtu akisema ya kwamba mimi nashangaa wengine bado wanazidi wakilia, Weya weya ijute. achana tu na yeye, songa mbali na yeye. Onge ng'ama kale mach Hakuna yule ambaye anapitia to moto nyalo nyiero. ambaye anaweza kucheka. Ji duto makale mach winjo rem. Watu wote wanapitia moto wanahisi uchungu. Amen. Amen. Kendo jowadwa, Kwa hivyo wenzetu, dhako ka dhako mamuoch kayo kila mwanamke anahisi uchungu, nyaka owinj rem. lazima ahisi uchungu, Amen. To gik ma Nyasaye fwenyonwagi, na yale ambayo Mungu anatufunulia, elruok ma Nyasaye fwenyonwagi, ufunuo ambao Mungu anatufunulia, gik minyuologi godo gin rem. yale ambayo anazaliwa nao ni uchungu. Sama inyuologi en rem. Wakati anazaliwa ni uchungu. Kichung' gi dala mane jachien ok dwar nochungi. Ukisimama na boma ambayo shetani alikataa iwezi kakua, Ikelo gima ne jachien ok dwar nodonji e dala mane Satan oseng'ado buche. unaleta kile ambacho shetani alikataa iwezi kuingia. Ok inyalo time kod mor. Huwezi tenda kwa furaha, Nyaka okal kodi e rem. lazima ipite kwa uchungu. Wan gi joma osego ding'eny. Kuna wale ambao wamepigwa mara mingi, Wasike goyogi nyading'eny. maadui wao wanawapiga mara mingi, Ka ok gidwa ni gige gima noleko. kama wataki wafike kile ambacho waliota, Kuom chir margi, lakini kwa ujasiri wao, kuom kinda margi, kwa ila tegemeo lao, biro yudo ka Nyasaye omiyogi ng'wono. utapata kama Mungu amewapa Ma neno. gikone to ne gima noleko. Mwisho wake aone kile ambacho aliota, To ne gima noleko nobiro aone bet. kile ambacho aliota ya kwamba atakuwa. Namba achiel, Nambari ya kwanza, nyaka ng'ato yie mondo okal temruok. lazima mtu akubali apitie kwenye majaribu. Namba ariyo, Nambari ya pili, ng'ato madwaro ni mondo gik kanyo yule ambaye anataka afikie hapo, nyaka oyie mondo obed kod gimiluongo ni kinda. lazima awe na kile ambacho anaitwa bidii. Kinda en chuny mirito godo. Bidii ni moyo ya kungoja. Amen. Amen. Wasom anena kitabu mar Jakobo achiel wes matin adek ka. Tusome katika kitabu ya Yakobo Jakobo achiel 1 adek ka. 3 na 4. Ok en gima yot Sio jambo rahisi, mondo ilek gimoro kasto igiga gige gimileko. wote ndio tunaufikia kile ambacho umeota. Wanyalo bedo gi ng'ato ma wan godo e kanisa ka, Tunaweza kuwa na mtu tuko naye hapa to kanisani chunye ma iye nitiere gimowacho. na moyo wake kiundani kila kile ambacho Okoni an anasema. kating'o wang'a kang'iyo kanisa, Anasema nikiinua macho nikitazama to nitiere kanisa, gima winjo ka elore ne chunya kendo nitie gima wang'a neno. kuna kile ambacho naiona inafunuliwa kwa moyo wangu, Gima chunyi neno no, kile ambacho moyo wako en inaiona nyathi mosechako dongo ni e iyi. mtoto ameanza kuwa ndani yako. Ritri Jilinde ne madho gik makech. kwa kukunywa yale ambayo ni kali, Gik makech go yale ambayo ni kali gin ema gibiro e temruok. ndio yanakuja wakati wa majaribu, Gin ema gibiro ga e temruok. yanakuja wakati wa majaribu. Asom wadhiyo. Soma tuendelee. Kung'eyo ni tem mar yieu ema kelo kinda. Yes, Achake ariyo. ichake wes adek. Kung'eyo ni tem mar yieu ema kelo kinda. Ka ung'eyo ni tem mar yie maru Mkijua ya kwamba majaribio yale ya Imani yenu. ya imani yenu kelo kinda. inaleta bidii. Amen. Amen. Tem mar yie marwa Majaribio ya imani yetu kelo kinda. inaleta bidii. Som. To kinda mondo obed gi tichne molony. To kinda Na hiyo bidii kelo tichne molony. inaleta ile kazi yake nzuri. Ka ng'ato oseyie kalo temruok, Kama mtu amekubali kupitia majaribu, to nwang'o gimiluongo ni kinda. amepata kile ambacho inaitwa To bidii, kinda no miyo obedo ng'ama olony. inamfanya na kuwa mwenye ujuzi. Amen. Amen. Ng'ato ka ng'ato mosekalo e temruok, Kila mmoja ambaye amepitia majaribu to osetimo kinda i wach ka wach mokalo, amefanya bidii kwa kila jambo amepitia, obedo ng'ama olony. anakuwa mwenye ujuzi. Tiende ni onge gima buoge. Hakuna kile ambacho namshtua, Onge gima biro miparo ni mano pok noneno. hakuna kile ambacho nakuja unadhani ya kwamba Onge gima nyien mosieko. hakuna jambo jipya ambayo Onge wach mopore ma ji wacho koni. hakuna jambo watu wanasema Miparo ni mano ne pok owachi. nadhani ya kwamba hajawahi sema. Kendo ng'ama Nyasaye loso mondo odhi mabor, Yule ambaye Mungu anamtengeneza aende mbali, nyaka weye lazima mondo owinj weche madongo asikie maneno makubwa mawuok e dho ji. ambayo yanatoka kwenye ulimi ya watu, Nikech kokalo kuom mago, maana akipitia hayo eka koro nyalo dhi mabor. anaweza kuendelea mbali. Be ing'e ni wan gi joma nochungo malo kachako wuoth gi gik mabeyo to ne gigore piny ma nikech weche ji. Unajua wale kuna watu waliinuka wakitembea vizuri, lakini Chieng' walianguka moro kwa sababu mama moro maneno ya watu. wachona niya, Siku moja mama fulani alikuwa "Eh, ananiambia, jatich Nyasaye, mtumishi wa Mungu, an aneno ni koro ok anyal dhi nyime gi mich mana atimoni. mi naona siwezi endelea na kile ambacho nilikuwa Nikech ka an e kanisa to kit kaka ji nena. maana nikiwa kanisani jinsi watu wananitazama Eh, mine madongo mana ayudo ka nitiere kanyo endo neno ni an ng'ama odonjo gi ruda. wanawake ambao niliopata pale wanaona kama Kendo kwamba gineno nimeingia na narudora mzaa. kabisa, gineno ni an adonjo gi dhedha. Wanaona ya kwamba nimeingia hapo na mzaa Koro huyu. an ok ane kanyalo dhi Kwa nyime. hivyo sioni kama nitaendeleza. Amen. Amen. Ng'ato ang'ata madwa dhi mabor Mtu yeyote ambaye anataka kwenda mbali nyaka kuom kende mondo kal kendo kuom weche jigo. lazima aekwe na apitie maneno ya watu. Weche jigo onego ikal kendo onego iwinjgi ahinya. Maneno ya watu nafaa upite na tena usikie Nikech sana, ka ok ipuonjori winjo nyaka kaka ji wuoyo kuomi, maana kama hujajifunza kusikia jinsi to watu ahinya ahinya onego ichak iwinje nyaka kaka osiepeni migeno hie ma chunyi ohero wacho. inafaa usikie hadi jinsi marafiki marafiki zako Nikech wananena. wan ka gi ji mapok owinjo kata kosiepne mahie wuoyo kuome. Kuna wale wajasikia hata jinsi ambao marafiki wao wananena Pok kuwahusu. owinjo kosiepne mahie manoparo nohero. Hajasikia rafiki yake alimpenda Pok kiundani, owinjo kawacho wach. hajasikia akizungumza neno kumuhusu. Ne, Aona, ok en wach moro niya, sio jambo tu la ni koro mbaka mane ugo kode odok odhi opimo ne ng'ato mane miluongo ni lweny mbaka mane ugo gi ng'ato odhi opimo ne ng'ato mane miwacho ni lweny. Ile gumzo mliongea na yeye akaenda akamwambia mwingine, nasema ya kwamba ni vita. Ok wawuoye mano. Hatunenee hiyo. Amen. Amen. Wan gi joma jachien oseloso negi wach. Kuna wale ambao shetani watengenezea Ma mambo. jachien otweyo wach molosono ma wach nodonjo mobedo maber ma kopime to ji te yie kode. Akafunga ile neno na tena kieleza watu wote To en wanakubali. wach ma kiwinjo to nyoso chunyi to mayi chir tiwinjo koluoko geno ni piny. Ni jambo ambao ukisikia inachukua ujasiri na tena inarejesha tegemeo. Ng'ata ng'ata. Mtu yeyote. Amen. Amen. Ih, Nyasaye. Wabiro wuoyo kuome chieng' moro be. Aweya, Nyasaye biro miyowa thuolo, wabiro wacho chieng' moro maber. Mungu atatupa fursa, tutanena siku nyingine. Ka ng'ato osekalo e kinda, osegik e kinda, Kama mtu amefika kwenye bidii, to kinda noendo kelo gimoro kuome. hiyo bidii inaleta jambo kwake, Kinda no kelo gimoro kuome. inaleta kitu kwake. Amen. Amen. Okelo tichne molony. Inaleta kazi yake ama ujuzi wake ambaye ni nzuri. Omiyo ng'ama nyakinda bedo Na, ng'ama olony. inamfanya mwenye bidii anakuwa mwenye ujuzi. Mano be ka ng'ato nigo, Kama mtu hakuna hiyo to pia, onyalo gik e kalo kuom weche kata onyalo gik e rito ich ma en. anaweza fikia kupita majaribu ama majaribu ama kuzaa kile ambacho mimba ako nayo. Be ineno ka in gi ich moro? Je, unaona kama uko na mimba? Be gimoro dongo e iyi? Je, kuna kitu inakuwa ndani yako? Gima ineno dongono, Kile ambacho inakuwa ema temo wacho gik minyalo ritego. ndio inaweza kunaelezea yale ambayo anafaa kulindwa nayo. Amen. Amen. Kata Kiswahili nolokore. Hata kama Kiswahili ambayo Wan gi inatafsiri joloko mosebedo international ma koro kiloso chokruoge madongo timanyo ni wan gi ng'a gini monego bi obed joloko ka. kuna wale ambao wamejulikana, wanatafuta kina nani wanafaa kukua pale kutafsiri. Amen. Amen. Rongo ka Hapa koro Rongo, wan gi nyathiwa moro hapa tuko na mtoto wetu. ma ka koro gik sama idwa los chokruok Ikifika wakati wa kutengeneza ka mkutano, chokruok moro amora maduong' idwa biro iye ka kama mkutano kubwa unataka to kuja nyaka hapa, ine koa piya kanyo lazima umuone hapo nikech osegik e ng'uonono. amefikia kwa hiyo neema. Gino ne ok ochakore kamano. Hiyo kitu haikuanza Ne hivi, ok ochako gi kuma koro gik. hakuanzia mahala amefikia, Nochake gi piny. alianzia tu chini To osedongo. na sasa imekuwa, Onyalo dongo ma koro kal inaweza kuwa na tena moyomb ipite, Migori ka ipite hadi hapa Migori, moing Kisumo ishinde Kisumu, okal Nyanza wa ka ipite Nyanza ma koro yetu, bedie National ikuwe tena kule juu. mobedo jadoko ma koro inyalo many. Awe ni wa mtafsiri ambaye anaweza tafutwa. Amina. Amen. Tiende ni gimoro ka gimoro ma ng'ato leko onego dongi. Inamaanisha ya kwamba kila ndoto Lek moro amora mane in godo no onego dongi kendo onego nyuole mondo ji onene. kila ndoto ulikuwa nayo inafaa kuzaliwa na watu To wengine. ka en gima nileko to en emisenyuole ikete piny. Na kama ulikuwa unaiota na umeizaa umeiweka Be chini, odongo? je, inakuwa? Be odongo? Je, inakuwa? Be odongo? Inakuwa. Ka en emisenyuole ikete piny be Kama odongo? tayari umeizaa umeiweka chini, inakuwa. Kech onego dongi. Maana inafaa kukua. Onge ng'ama nyalo gombo piro nyathi ma ok dongo. Hakuna yule ambaye anatamani kulea mtoto ambaye hakui. Kendo uwinjo, Tena mnasikia. dhiuru mondo udhi utem wuoyo gi mon manonyuolo nyithindo motamore wuotho. Nenda ujaribu nene na wale ambao walizaa watoto wakashindwa kutembea. Ipenje ni mama donge iwinjo mor gi nyathini. Muulize ya kwamba je, unahisi furaha na mtoto Ja wako? higa abich to pod ogoye gi lese ng'ech. Miaka 5 lakini bado anakuweka Koro ka min mgongoni. gidhi wuoth tigoye gi lese ng'ech nikech piny otame kaka tiyo timre. Akienda safari anamweka mgongoni, Kaka ameshika obed piny kisafari. onge, kaka owuothi onge, en ka min mare dhi wuoth to pod igoye e ng'ech, itweye to higa to koro abich. Jinsi ya kuketi hakuna, jinsi ya kutembea Ipenje hakuna. dhakono mondo opimnie kaka omor. Nenda umuulize kama bado hakuna Kaka omor furaha. kaka nyathine no mor e mbele. Jinsi huyo mtoto wake anampa furaha, Obiro duoki gi pi wang'. atakujibu akidondokwa machozi. Gima nie iwa ni Kila ambacho yuko ndani yetu kosenyuole onego dongi. ikizaliwa inafaa To kata ikue, kapod en e ich to onego iwinje kodongo. na hata kama bado iko tumboni inafaa uhisi kama Kendo onego inakuwa, iwinje kogwecho kotugo. inafaa uhisi kama kwamba Manyiso ni en inatembea, nyathi mangima. kumaanisha ya kwamba ni mtoto hai na tena inakuwa. Amen. Amen. Namba adek, Nambari ya tatu, onego ng'ato ka ng'ato overcome the spirit of discouragement. inafaa kila mmoja awe na ile roho ambayo inazuia mtu asitake kitu. Amen. Amen. Chuny marachie moloyo Moyo mbaya zaidi mamiyo ng'ato ok nyal gik kuma nodwaro dhi inafanya mtu asifikie mahali anataka kufika. en chuny mar discouragement. Ni moyo ambao mtu anakuwa anachoka. Amen. Wawachni wach moro. Wacha niwaambie jambo fulani E ngimana, katika maisha yake. Walter, ang'e ni ok ing'eyo to kawuono wawachi. Najua hujajua, lakini acha nikuelezee. An awuon Mimi binafsi ne an kod chuny mar wer. nilikuwa na moyo ya uimbaji, To be kapok agik e mano, na kama hata sijafikia hili, wachak gi wach mokwongo. wacha nianzie jambo ya kwanza. Ka warruok nogore kuoma, Kama wokovu iliingia kwangu, to chuny manokwongo biro kuoma, moyo ambayo ilikuja kwangu ka ya Roho Maler kwanza, osepong'a, kama tayari nimejazwa Roho ne Takatifu, en chuny mar unabi. ilikuwa ni moyo ya unabii. Amen. Amen. Kendo chuny unabino Na tena huo moyo wa unabii ne dongo kuoma kabisa. ilikuwa inakuwa kwangu zaidi, Ok nachandra kod ng'ato. sikuwa nateseka na mtu, Nikech karomo kodi, maana nikikutana na to ka wewe, wachako wuoyo kodi, ukianza kuzungumza to Roho pamoja, Maler miya gima in. Roho Takatifu And inanipa exactly jinsi gima timino abiro wacho ni kaka aneno kaka Roho na Maler. kila ambacho nakutendekea nitakueleza jinsi Roho Takatifu Mano ng'wono ma inanipa. Nyasaye nomiya. Hiyo ni neema ambayo Mungu alinipa E ndalo moro, wakati ka mwingine. wawuotho e kanisa wa moro, Kama tunatembea katika kanisa leo, aa e piny Kisumu abiro dalawa, nimetoka Kisumu to ne nikakuja pok nyumbani. wabedo gi kanisa, dinwa manowara cha ne onge thurwa. Hatukuwa na kanisa ile dhehebu nilikuwa nimeokoka ile. Koro ka wabiro nochunowa mondo wamany kanisa mar jomowar mondo Kwa wadonji. hivyo tuliporejea tukatafuta kanisa ya To watu kanisa waliokoka. mane wadonje mabe ok adwar wacho nyinge na no. kanisa tuliyoingia ambayo tutaki kulitaja. Jayalo ne nitiere manoornwa, Mhubiri alikuja ambayo tulitumia. manobiro e kanisa wa ka. Ambaye alikuja katika kanisa. To yudowa ka wanie kanisano. Akatupata tukiwa katika hilo kanisa. To gimoro notimore Lakini jambo ilitendeka. ka wan kode. Kama tulikuwa na yeye. Wadhi limo mama moro. Tulienda kumtembelea mama To fulani. mama ni oomwa ni nyathine tuo wadhi walam. Na tukaitwa ya kwamba mtoto ni Ma bende tukaenda ok ni kumwombea. mama ne ema nodwarowa, Sio ya kwamba huyo mama to alituita. ne en mshirika marwa. Lakini alikuwa mshirika wetu. To nyathi mane en go Na mtoto aliyekuwa naye osebedo matuo amekuwa mgonjwa. kuom muda moro ka wan ok wang'eyo. Baada ya muda kama Koro tujajua. kadhi e dala kama jatich Nyasaye ne Kwa dake, hivyo nikienda boma ambayo alikuwa anaishi, to ayudo jatich Nyasaye ka nitie. nikapata mtumishi wa Mungu To akiwa. nwadwaro mondo wadhi walim kode mo, o, mama ma owane dalane nigi jaduong' ma wane dalane ni wacho ni mama ng'ane nyathini osebedo ka tuo kabisa ma wadeye kanyo wafwenyo. Na alikuwa anasema ya kwamba mama fulani mtoto wake amekuwa mgonjwa, tuligundua tu sisi. To koro wawuok Kwa hivyo tukatoka mondo wadhi walam ne Nyasaye. tuweze kwenda kumwombea Mungu. To ka wadonjo od mama Na kama tumeingia kwa nyumba yake, to kaka timwa en ni ka wadonjo od ng'ato to wamiyo wang'wa walemo. kawaida yetu tunafunga macho na tunaomba. Wamiyo wang'wa walamo Nyasaye Ruoth wagoni erokamano isekelowa e od jatichni. Tukafunga macho tukasema, shukrani, tayari umetuleta kwa nyumba ya mjakazi To wako. Nyasaye elona od mama Na Mungu ananifunulia nyumba ya huyu gi mama wach ma mamano gisetimo e odgi. na yale ambayo ametenda kwa hili Gi nyumba. gima nie e odgi. Piny. Kwa hivyo kama To tumetenda, semiya wach manitie. tayari nimepewa jambo li- Koro wachako bedo piny Kwa mondo hivyo wanon. tukaanza kuketi kufanya Nikech uchunguzi. ne ok lam ne ng'ato kapok onon ng'ato. Mtu wako anaombewa kama Ok ne nyal donjoni ni itimuoch ni lamo ni ni dada wasebiro gocho gi ng'ama war ahinya gocho gi walem ni noni. Hawezi kuingiwa ya kwamba piga magoti tukuombe To unachunguzwa. koro sama koro pod wanone, Na wakati bado tunamfanyia uchunguzi. an ne pod ang'ama tin. Nami bado nilikuwa To jayalo tanga maduong'. Koro kaka nawuotho kode to koro oneno ni ato pod apoya koro te ochako achaka timo weche. Na Kaka mwingine alikuwa anaona- nonore gi mamano, nono weche man kuome. akachunguza yaliyoko kwake. To awinjo ka mama cha ok wach neno mar gima Nyasaye oelona cha. Nasikia kama huyu mama hataji kile ambacho Mungu amenifunulia. Koro ka gisewuoyo, Kwa hivyo kama tayari wameongea, tawinjo ka jayalo gik e kiwango ma koro dwa lamone. akafika katika kiwango ya kutaka kumwombea. Jayalo dwa lamone kaka ng'ama ler ma lweny mobiro e ode ni Satan obukego. Anataka kumwombea kama mtu takatifu kana kwamba To hivi. aitara. Lakini nikaingia Aitara katikati. wach ni adonjo e kore akoni jatich Nyasaye. Nikaingia katikati nikamwambia mtumishi wa Mungu, Wach moro nitie. kuna jambo ulioko. To ong'iya to mama cha be ong'iya. Akaniangalia na yule mama pia akanitazama. Akoni ne mama ni ok otimoni neno mar adier. Nikamwambia huyu mama aje kuambia ushuhuda wa Nikech kweli. wach ma Nyasaye oelona ka Maana wadonjo jambo ambalo Mungu amenifunulia tukiingia hapa opogore gi gima winjo ka mama ni ni wacho. tofauti na kile ambacho nasikia Nikech onego akilizungumzia. nyiswa mochopo kodwa nyaka kaka gisewuotho nyaka kuom jodhieth. Anafaa kutuambia jinsi wametembea hadi kwa wale ambao Ma kata wana- sama wawuoyo ni endi, fuagro nitiere e ot ka nie bwo otanda. hata wakati ambao tunanena kuna ile dawa chini ya kitanda wanaosha nayo To huyu mtoto. wawuotho wabiro lamo ne ng'ama osedhi mabor mosedhi nyaka Kajuoga. Tunakuja kumwomba yule ambaye ameenda mbali, To ameenda wuonowa hadi ni kwa chunye waganga. ler, ere kaka chuny ng'ama odhi Kajuoga dang' bede ka ler? Anatuambia moyo mtakatifu jinsi gani moyo wake mtakatifu na ameenda kwa waganga. To mama chande otore to adier ogik mondo koro owuo oel chunye. Na huyo mama akafikia tena akafunua moyo To wake, jayalo cha odhawo kode. na mhubiri akanigombanisha, Okona ni wan ok wan joroho. akanambia sisi sio watu wa Kendo roho. ka gini en roho wuoru mane uleme to wan ok wabor wang' ka. Kama hii kitu ni ya baba yako ambao ulikuwa unaombea pale, sisi hatutabiri maneno hapa. Amen. To makosa Lakini makosa en ni roho maler manowuoyo koda tawacho. ni kwamba Roho Takatifu ambaye ilikuwa Ni ka mama no ok ogik e golo gigi kendo ok ogik e timo neno to nyathino to uduogo iko kata ulamone. kama hujafikia kusema haya yote ama To kutoa nikech koro athin to en oduong' to en be jayalo moor koro ok anyal wuoyo waling'. Maana mimi ni mdogo na tena mimi pia sina nguvu. Ne waa kanyo e od mamano Tulitoka kwa nyumba ya huyo mama, to bang' ndalo adek ne wadok mondo wadhi wayik nyathi baadaye tulirejea tukazika huyo ka mtoto ok ochango. pasipo kupona. Nikech mama cha ne ok ogik e chunye mogolo wach mane Hakufika nie kwa chunye manodwa wacho. hakufika kwa moyo wake kutoa kile ambacho alitaka kusema. To kane wawuok kanyo, Na kama tulitoka hapo, jayalo nochoko na osialo kod ludhe madongo. huyo mhubiri alikuwa amenikusanyia vitu vingi. Kendo nokit oketna mach miwang'o godo wainde. Niliekewa moto ambao wanachoma nayo Mondo watu wang'a godo kabisa mondo wach durum ma kik chak winje kuoma kendo. wanichome hiyo jambo walisiki, wasiwakose kusikia Jo tena. Nyasaye, Watu wa Mungu, wach ni endi nogik mochalo ka gima ogoyo gini kendo pile ka koro wawuotho kode. ilifika kona kama imepiga hata kama tulikuwa tunatembea na yeye. To kod nyithindo bila gi nigi um. Anasema watoto kama hao Ma watazaa wigi yudhore machalo gi ma wan godo kani. Magi wigi yudhore nowar akia ni nowar gi nang'o. ambao wanakaa waliokolewa vipi, sijui waliokolewa Koro vipi. pile pile ne en wach no gosielo madongo gi weche matek. Wakati wote ilikuwa ni hiyo jambo na tena vita ilikuwa Nikech kali. tin kendo koso puonj kendo koso yudo ng'ato manyalo konyo ng'ato piro gimoseelorene. Sababu ya kukosa mwanafunzi ama yule ambaye anaweza kukueleza kile ambacho umelibeba. Eyano nowuok. Hiyo mimba yangu niliavya. Amen. Amen. Mano wach namba achiel. Hiyo ni jambo ya kwanza. Namba ariyo, Nambari ya pili, nahero aheroga lamo Nyasaye mang'eny. nilikuwa napenda kuomba Mungu Kendo mara nyingi. mano en adiera ma atimoga e ngimana. Ni ukweli ambayo natenda katika maisha yangu. Aheroga lemo mang'eny. Huwa napenda kuomba sana. Amen. Amen. Kendo an kata ka kaka chalo ni Ni hata kama hivi jinsi ilivyo, abire talame nakuja na muomba mang'eny kabisa. zaidi tena sana. To sama lamo Nyasaye, Na wakati namuomba Mungu, Nyasaye ne jaloroga kuoma kod wer. Mungu alipenda kushuka kwangu. E ndalo katika moro wimbo. ka an e piny Awendo, Wakati mwingine to nilikuwa nalamo Nyasaye mana ayudo fwenyruok mapo ka wende moko obiro e wiya mwadhi e studio mwagolo. Niliomba Mungu na tena kuna wimbo ilikuja tukaenda kwa studio tukatoa. Ma kasegologi, Na baada ya kutoa o wuod man kare intiere, wan e chokruok. nilikia watu. Eh, wadwa ni ne wan godo. Huyu ndugu yetu tulikuwa Ne naye. wan kode e studio. Tulikuwa naye pale kwenye Nyoro studio. noparona ni wende wagito gito be tinde wadeko kapok wagogi manade Ndio. singa dhi ketonwa gi e YouTube wa kacha. Nilisema wimbo wetu tumekaa kama tujasikia. Koro wadhi e chokruok Kwa hivyo tukaenda pale kwenye mkutano Busia. kule Busia. To nonego adonj chon Inafaa niingie mapema, to makosa moro otimore. lakini kuna makosa Ni ng'ama ne ilitendeka. produce nwa wer Yule ambaye alikuwa anatutolea wimbo ochalo ka gima odeko e timo gimoro manonego timnwa piyo alichelewa kutendea kile ambacho angefaa atende kwa haraka, ma ok adonjo kaka jatich Nyasaye mane dwaro nadonji. Nodwa nadonj first week kapok week mar chokruok oromo. na sikuingia jinsi mtumishi wa Mungu alikuwa anataka. Koro nalewo wigno Kwa hivyo nilikosa hiyo wiki, kasto adhi e wik mane chokruok nitie. nikaenda kwa ile wiki ambayo kulikuwa na Koro mkutano. kadonjo to nadwaro mondo ayude mondo atimne neno akwaye ng'uono. Kwa hivyo nilitamani nikiingia nimsihi na nimuombe msamaha, To wach manoruyago na jambo ambalo aliniambia okona ni aseng'eyo ni ok ibi dhi mabor. tayari nimejua hutaenda Ok mbali, isedonjo e wer. si umeingia uimbaji, Isedonjo e wer migolo e CD. uliingia Migoyo uimbaji wa thum. kutoa CD na ku Aseng'eyo ni ok ibi dhi mabor. najua ya kwamba hutaenda Kendo mbali. dwa ni ing'e ni in ok in jawer moloyo. Inafaa ujue ya kwamba wewe si An ajapak Nyasaye moloyi. Mimi nasifu Mungu Temo pok kushinda. atemo kata dichiel nadhi e studio nadhi golo. na sijajaribu hata kwa studio kutoa Idhi wimbo. loso ready made idwaro pesa moseikore. Umeenda unataka pesa ambayo Idhi ilikuwa ikaw tayari. mondo ichak chamo. Uchukue na uanze kuuza. Aseng'eyo ni ok ibi dhi mabor. Nimejua hutaenda Koro mbali. miyo injili ok ochuni pod idich iloso CD nyaka nyocha wuo kodi ni idonj mokwongo to pod idich iloso CD. Injili haija kulazimisha. Aonge kodi ni wach kata chokruogni be koro ok ibi Sina yalo. neno hata kwa hii mkutano hutahubiri. The spirit of discouragement Ile moyo ya kukataa ema tamaa wuoyo kuome. ndio ilikuwa inanena kwake. Ma e chuny marachie moloyo Hii ndio moyo mbaya zaidi. mosenego joma gombo timo tich Nyasaye kata man gi lek ei chunygi. Imeua wale ambao wako na ndoto wanatamani kufanya kazi za Mungu. Osiepna, runge nolwar kuoma. Na vitu vilikuwa vimeniangukia. Ma ka koro ang'iyo to aneno ka joyalo wetewa ochokore ji adek adek. Naona kama wahubiri wamekusanya watatu hivi, wananena wananena wakiongea, Ojijo dhi e thum. anasema ya kwamba anaenda pale kwa kuimba, Ojijo dok e thum. amerudi pale. Odong' thum mondo odhi e CD. Siku hizi ameenda kwa CD. Dhano wuoyo ma koro an katemo nadhi riwora gi ji. Watu wamenena nikijaribu To kuungana na watu, ji a ira. watu wanatoweka. Agama jaricho ji tengore pogore koda. Mimi ni mwenye dhambi, watu wanatengana na mimi, Mawach ni endi obedo matek. na hii kitu ikawa ngumu. Yiena mondo awachi. Nikubalie E niseme. chokruogno ne nitiere jatich Nyasaye moro manoluongi. Kwenye mkutano kulikuwa na mtumishi wa Mungu Ma jawer manobiro wer. ambaye ni mwimbaji, alikuja kuimba, Noyiene mondo ower. alikubaliwa kuimba, To an awuon notama platform. lakini mimi Mondo nilikatazwa kik awer e chokruok mar dinwa. nisiimbe kwa mkutano Mar riwruogwa mar kanisawa. ambayo ni muungano ya kanisa letu. Notama ni kik awer to wendo moluongi moa oko to mi thuolo mondo ower. Nilikatazwa, lakini yule mgeni ameenda Mar jatich katika Nyasaye moro miluongo ni Isaac Osieko manosenindo Nyasaye oket chunye kamo. hadi mtumishi wa Mungu ambaye tayari alikuwa Ema amelala nochungo moteteana mowacho ni no. alinuka akanitetea na Weuru akasema, jatich Nyasaye ni endi mondo wawinj fwenyruok ma Nyasaye nomiye utame nade? acheni mtumishi wa Mungu tusikie. Weuru mondo ower jowadwa. Acheni aimbe Ere wenyewe. kaka dang' watam ma nyathiwa to wayiene ng'ato ma wendo to luongi kendo ng'ama tama ni kik awerni e ng'ama noluongo jal. Tunamkataza, lakini tunakubali yule ambaye alikuwa ameitwa. Nikech mara en richo to mar jal cha ok richo. Maana yangu ni dhambi, lakini The yake si spirit dhambi. of discouragement. Ile moyo ya kuzuia mtu. En ka ok in tayari mar kale Yeye kama hujakuwa tayari to kuipita, gimoro amora mane nie iyi manonego inyuol chochote ilikuwa ndani yako unafaa kuizaa. ibiro tho ka ok inyuolo kata inyalo wuogi. Utakufa ama unaweza kuitoa, Onyalo wuok. inaweza toka. Ma be e gima osetamo jomoko dhi kuma nonego gidhiye. Hii ndio kile ambacho imezuia watu wengine kufikia Ma mahali be wangefaa. emosetamo jomoko gik kama nonego gigik. Imezuia watu wengine kufikia sehemu wangefaa Nikech kufikia. kama ne giwuok ne gidwa dhiye, Wakati walitoka wakienda, notamgi kod joma ne discourage. walikuwa wameshindwa na wale ambao walikuwa Joma wanawaambia ne nyiso ni ok idhi nyalo. kwamba hutaweza. Gino tek iwe ni Hiyo kitu ni ngumu, nadhani ya kwamba utaweza. Amen. Amen. Iwe ni biro nyalo. Nadhani ya kwamba utaweza. Wawuoyo sama koro luongo mar yalo obet kuoma. Wote nini wakati mbaya ile mhubiri. Mana awuok mondo koro achak yalo wach Nyasaye. Nilitoka kwanza kuhubiri neno la Mungu. An e piny Nairobi. Nilikuwa kule Nairobi. Ok ne yot. Haikuwa rahisi. Ok ne yot. Haikuwa rahisi. Nikech kanyo ema koro aweye tich. Hapo ndo sasa naacha kazi. To wan gi jowetewa moko manong'ewa maber. Kuna wenzetu walikuwa wametufahamu vizuri. Adier luongo osebiro. Na ukweli mwito umekuja. Asesuya luong nyading'eny. Nimezuia mwito mara mingi. To gikna kama koro ok anyal. Imefika sasa wakati siwezi zuia. Koro osiepna moro. Kwa hivyo rafiki yangu mwingine, Nikech ne wan gi jodongo. maana tulikuwa pia na wazee. Amen. Amen. Jodongo ne wan go. Wazee Koro tulikuwa ket nao. iluonga to ng'ato tim ka tim bedo koda piny. Kwa hivyo naitwa na kila kundi Omera wanasema jagogo. wanaambia kwamba wewe fulani, Waneno kidwa bedo ng'ama ng'oyo ng'oyo. tunaona unataka kuwa mnyonge. Eh, yom yom moro go kuomi kae. Kuna unyonge ambaye Ng'oyo inakuingilia ng'oyo miluoro go tich. ambao unakuwa upendi kazi. Gini ok dhigo kama. Hii kitu hauendi nayo. Ing'ama tin to ringi tin tir. Huendi mtu ambao uko na nguvu. Wan madonjo danga ni un usike dhout ji usiko urigo to wada ji tiwaro. Nyinyi mnaenda katika Ji milango ya watu. tiwaro jochiende weyo ji to ji chango. Watu wanaokoka, watu Dhano wanaokoka. medore e kanisa. Watu wanaongezeka kanisani. To ok oyot. Lakini haikuwa rahisi. Amen. Amen. Gikone ng'ato nokona niya. Mwishowe mtu akaniambia, To yalo gik mithagruok iye gi be ng'ato gombo. hii kuhubiri ambao watu wanatesekea, Nikech watu oneno wanatamani. oneno ni an ema gombo yalo. Anaona ya kwamba ni mimi natamani kuhubiri. Yalo gik mithagruok gi be ng'ato Hii gombo. kuhubiri ambao watu wanateseka, Mungu Igombo yalo gik mithagruok e to chako siemo na joyalo muti wuotho ma wuoche ru. Akaanza kuniambia wale wahubiri Ma wuoche oleng'ore wametembea, kaka wuoche gi oleng'ore koni jinsi viatu vyao vimeenda Kongo. Jayalo ng'a. Tunaona yule mhubiri fulani, Gi koti achiel ma nyaka nochak wuotho. Ineno kaka kode cha. unaona jinsi alivyo na vazi lake moja. Joyalo gin gi gik migombo. Kuhubiri mtu anaweza tamani. Abi adier kang'iyo to akoni Nyasaye gigi to ok gombia. Nikiona nasema ya kwamba haya si Odwa ni mchezo marach, jamani. dalawa ni marach. Boma yetu ni mbaya. Dalawa ni marach Nyasaye, ni marach. Boma yetu ni mbaya Mungu. An agombo mana igwedha mondo abed ng'ama tiyo nigi mwandu na to Nilikuwa ok natamani nayal. tu nikutumikie na mali yangu lakini si kwamba nahubiri. Nyasaye ok dew weche. Mungu hakuwa anajali hayo maneno. The spirit of discouragement. Moyo wa kukatazwa. To adwa nawachni. Lakini nataka nikwambie, Kidwa timo gimoro Walter, ukitaka kutenda kitu Walter to ok ibedo discouraged. na hujazuiliwa, Gima idhi timono ok dhi bedo strong. kila ambacho utatenda haitakuwa na Mondo gimidwa timono obed strong kendo obed gima ok nyal yiengni. ili kila ambacho nataka kutenda isimame na iwe Onego imara. iyud ji moko ma criticize gino. Inafaa upate watu ambao Onego iyud joma wanakataa. criticize gino makwer ni mago onge. Inafaa upate wale ambao Ma kata kiwacho ni Nyasaye mowuoyo kodi to gikwer ni ok en Nyasaye. kusema ya kwamba ni Mungu anakataa ya kwamba si Mungu amenena. Amen. Amen. Eka gino kikalo to gima in godo no biro bedo strong. Ndio hiyo kitu ukipita na hiyo kile ambacho Ok ineno ka gik moko dhi ni smooth. ukipata kama yanaendelea tu To I vizuri. can advise ni dog chien iringi. Naweza kwambia kwamba rejea nyuma. Ringi dog idhi ilam Nyasaye kon Nyasaye ni no gini kaka odhi smooth ni chak iduog ane mana. Rejea nyuma na useme kwamba jinsi inatendeka. Gimoro amora ma Nyasaye oketo kuom ng'ato. Chochote ambayo Mungu ameweka. Onge madhi smooth madonjo smooth ma en odhi adhiya mayom ni in kaka nichungo malo ji te oyie mana kodi kiwuoyo ni ji te osemana siri kitimo kiwacho ni to ji te oheri ahera. Ni ya kwamba ukinena watu wanakupenda na watu wote wanasikiliza kile ambacho unasema. Okay. Overcoming the spirit of discouragement. Kupenya yale wale yale vizuizi. Number 4. Nambari ya 4. Overcoming the power of sin. Kupitia ile nguvu ya dhambi. Amen. Overcoming the power of sin. Nitiere teko mar richo. Kunayo nguvu ya dhambi. Kata to ok ni ready mar kawe. Kama mtu hajakuwa tayari kuipita, To onyalo miyo gima nie iyi unaweza kufanya kile ambacho iko ndani yako inaweza toka. Ji mang'eny Watu wengi mosewito lek mane gin wamepoteza maono waliokuwa nayo. nowito nikech teko mar richo. Walipoteza sababu ya nguvu ya dhambi. Imany jomoko manonego bed joma dongo. Nenda upate wale ambao wangefaa kuwa wakuu. Imany gimomiyo ne giwito lek mane. Upate sababu walipoteza ndoto waliokuwa nayo. Ibiro nwang'o gimomiyo ne giwito lekgi. Utapata sababu ya kupoteza ndoto yao. Gimomiyo iyegi nowuok Kwa nini mimba yao ilitoka? nikech teko mar richo. Sababu ya nguvu ya dhambi. Amen. Teko mar richo. Nguvu ya dhambi. Agone Nyasaye erokamano. Nashukuru Mungu. Kata ne gibedo joma nowuok gi ng'wono. Hata kama ni wale walitoka kwa neema, Kata e andowa ka. hata katika kuhubiri. Wan gi joma nowuok gi ng'wono ka Nyasaye obiro. Kuna wale walitoka kwa neema kama Mungu To amewapa. chuny moro noritogi e wang'ayo. Na kuna moyo uliwangoja njiani. Asewinjo jomoko Nimesikia wengine manowuok ka yalo wach Nyasaye maber. walitoka wakubiri neno la Mungu To vizuri. kopikgi e kor yo, Na akifika to katikati, kok owe ni Nyasaye emobiro. ujue kwamba ni Mungu Kare amekuja. jachien emobiro. Kumbe ni shetani amekuja. Ne dhako moro oluonge Nairobi, Na kwamba mwanamke amemwita kule to Nairobi. kodhi e od dhakono to dhakono orwake, Akienda kwa ile nyumba to miye amemkaribisha. rito makare kendo miye rito maber. Amempa ulinzi vizuri. Kendo gimoro amora modwaro yudo, Chochote anataka anapata. kata kamano, Lakini hata hivyo piny odhi molokore ni dhakono chiege. ikabadilika ikawa huyu ni Ka chiege mwanamke wake. bende ne en mana godo, Kama pia mke wake kendo alikuwa nyithinde nao. bende ne en. Na tena watoto wake alikuwa To nao. dhakono odhi molokore chiege. Na akageuka kama Nikech mwanamke dhakono wake. miye gik moko, Maana anampa vitu. miye gimoro amora modwaro. Anampa chochote anahitaji. Oyie mondo odonji e richo, Kubali kuingilia nikech dhambi. okawo mwandu ma ng'ato. Maana anachukua ile utajiri alikuwa nayo. To kata mana jo Yesu pake. Bwana asifiwe. En wach malit ahinya sama wawache. Ni jambo chungu wakati tunaisema. En wach malit ahinya machwero pi wang'. Ni jambo chungu inadondoka E sama machozi. wawuoyo kuome, Wakati en tunalizungumzia. gima osetieko piny. Ni jambo ambalo limemaliza En ulimwengu. gima koro lieko lek mag ji. Ni kile ambacho kinamaliza ndoto ya Omiyo watu. joma nochung' gi weche mabeyo, Inafanya waliosimama na maneno gik mazuri. mabeyo kuomgi koro lal. Yale mazuri yanapotea. Gik mabeyo koro lal kuom. Mazuri sasa yanapotea kwao. Amen. Amen. Nikech teko mar richo. richo. Maana nguvu ya dhambi, Overcoming the power of sin. Kushinda ile nguvu ya dhambi. Dwaro ni gima en godo cha uriti maber. Mtu akitaka kulinda Magicha dongi, madongi, madongi, mobed gima nonego bedi. na ile kitu uweze kukua kile ambacho inafaa Tamri ikue. richo. Hebu kataa dhambi. Tamri. Kataa dhambi. Tamri richo. Kataa dhambi. Nikech richo to ok bi ringi. Maana dhambi Richo nayo to biro riti e yo. itakungoja njiani. Richo to biro lawi. Itakukimbiza baba. Richo biro wuoyo kodi mamit. Itanena nawe vizuri. Richo biro hoyi. Itakubembeleza. Richo biro wacho ni gik mabeyo mogombo timoni. Itakwambia maneno mazuri ambayo Richo biro nyisi kaka en gi level machielo monego terie. Itakwambia jinsi kuna kiwango ya Kiwango manyien monego bed ni dhi betie. kiwango mpya ambao unafaa Richo kufikia. biro lero ni kaka onego ichal. Dhambi itakuelezea jinsi unafaa Mak kuwa. mana in ema mondo itame. Lakini ni wewe binafsi In ukatae. ema mondo idagi. Ni wewe ndio ukatae. Nikech eka ok obi ringi. Maana yeye naye atatoroka. Ok obi ringi kata nowari. Hatatoroka hata kama Ok obi ringi ni in gi Nyasaye jalama ahinya. Atakwambia kwamba wewe ni muombe. Ok obi ringi ni nikech in ng'ama lemo pile pile. Anatoroka ya kwamba wewe unaomba. In ema ibiro ringe pile Wewe wang'. utatoroka kila siku. Kiromo kode to in ema iringo. Ukikutana naye unatoroka. Kamoro amora miyude to isiko Wakati no. Unapata unaambia kwamba hapana. Kamoro amora miyude kodi kodi ah ah. Ukikutana unakataa. Nikech en e yo odwari. Maana hapo Omanyi e lemo, omanyi e mission. anakutafuta katika Omanyi nyaka kamoluongi mondo idhi itim e tich Nyasaye. Anakutafuta mahali Nyaka kamorwakie ka wendo monego idhi ibede maber. umekaribishwa kama mgeni. Richo riti kanyo. Dhambi na kungoja pale. Yesu opake. Koro in ema itame. Ni wewe ukatai. Nikech ka ok itame, Kama hujamkataza, to en en ready. yeye amekuwa Mak tayari. mana ni giming'eyo Kile ambacho nafaa ni utambue. kodonjo Na to akiingia richo lwar. na tena ile umeavya ile mimba. Amen. Amen. Mogik. Ya mwisho. Overcoming the power of sin no, wasoma ne kitabu mar Genesis 49 verse Soma katika kitabu cha Mwanzo 49. Ijamuomri ka pi oula. Genesis, yeah, Genesis 49 verse 3 and 4. 3 and 4. Yeah. Reuben wuoda makayo, in e tekona, Yes. kendo kacha manyiso wuowina. Kamano. In jasunga, kendo iratego moloyo yawuota duto. Kamano. Ijamuomri ka pi oula, to ok nibed gi duong' nikech isetimo richo gi chi wuoru. Iwinjo kanyo. Umesikia hapo? Rudia. Dog kendo chaka chaka e wang'e kanyo. Reuben wuoda makayo, Reuben wuoda makayo. Ruben ambaye ni mwanangu wa kwanza. In e tekona, In tekona. Wewe ndio nguvu yangu. kendo kacha manyiso wuowina. Kacha manyiso wuowina. Mwanangu ambaye anaonyesha ukiume wangu. In jasunga, Ijasunga. kendo iratego moloyo yawuota duto. Ng'ama iwuoyo kuomeni. Yule ambaye ananenewa. Okongo ng'ani ok dhano adhana. Sio tu binadamu. Maratego. Huyu ni mwenye nguvu. Moloyo yawuot Jakobo te. Ameshinda wana wa Yakobo wote. Ma thuon, ma jachir. Huyu ni mtu jasiri. Ng'ama ratego matimo gik moko gi teko. Mwenye nguvu anafanya vitu kupitia nguvu yake. Amen. Amen. Ong'ama timore nade? Ni mtu ambaye Somo anafanya bi. nini? Ijamuomri ka pi oula, Ong'ama muomore ka pi oula. to ok nibed gi Ne. duong' Oula kochomo kamoro, sani donge uwinjo kilande? Unasikia wakati huu ana Donge kochomo dala joka ng'ato, en emodarnu koso un emodarne? Un emodar. Sani donge ji dar. wakati huu watu wana Udi manodagi daro onyumore. maboma ambayo Oula oula okalo kodgi. gharika imeenda. Ma wuod Jakobo ng'ama muomore koula. Ni mwana wa Yakobo anakuwa kama Ng'ama kochomo gimoro nodwa clear, to obiro clear. akilenga kumaliza kitu anamaliza. Koamua nodhi kamolor, to obiro donjo. Akienda sehemu imezibwa ataingia. Wach malit momiyo koro ok odhi bedo ng'ato. Lakini jambo chungu cha ajabu ambaye atakuwa binadamu Richo. ni dhambi. Ne donjo tanda wuoru, ne timo richo. Uliingia kwa nyumba ya baba yako ukatenda dhambi E chi miyo, e chi wuoru. na mke wa baba yako, Koro ok inibed gi duong'. kwa hivyo hautakuwa na utukufu. Ang'o ma mayi duong'? Nini ambayo inakunyang'anya utukufu? Ang'o momiyo duong' mane onego ibed godo a? Kwa nini utukufu uliokuwa nayo Ang'o inatoweka? momiyo gima nonego ibedi dar a Kwa kuom? nini kile ambacho nafaa uwe inatoweka Teko inatoka kwako? mar richo. Ile nguvu ya dhambi En gima ng'ato onego ni ywagi. kile ambacho mtu anafaa kulilia. Amina. Amen. Paulo wacho ne jo Nyasaye. Paulo anaambia watu wa Mungu To konogi ni kik bedie ng'at e dieru ambia kwamba sipatikane mtu materore ambaye anazini kata nyuol. Ambaye alikuwa amedharau utukufu wake wa To kuzaliwa. ndiko wacho ni ung'eyo ni bang' ka koro nodwarogo. Andiko inasema kama baadaye alikuwa Ne anahitaji. ok oyudo thuolo mar nwang'e kata obedo ni nomanye gi pi wang'. Hakupata fursa hata kama alitafuta kwa machozi. Nikech ne ok oyudo thuolo mar nwang'e. Maana hakupata fursa ya kuipata. Delay nyalo bet e yori nikech Unaweza kuwa na yale ambayo kupitia gol dhambi richo yako. oko e chunyi kendo tamri. Tema dhambi na tena ukatae. Mondo idong' ng'ama nonego ibed. Ubaki yule ambao In ng'ama nigi duong'. wewe ni mtu To utoka richo nyalo ketho duong' ma nonego ibedgo. na dhambi inaweza haribu utukufu. In ng'ama nonyuol ma nonego bed maber. Ulizaliwa ungefaa kuishi. Nyasaye noseiko nyaka destiny helpers meki. Na wale ambao watakusaidia. But the power of sin Lakini nguvu ya dhambi emohinda mondo kik igig kama nidwa. imekuzuia usifike mahali unafaa kufikia. Be in ready mondo igol richo Uko oko? tayari kutoa dhambi nje. Mondo gima ne nie iyi onwang'. Kila ambacho ilikuwa ndani yako iweze kutoka. Namba abich. Nambari ya tano. Overcoming the power of weariness. Olo. Olo mar chuny. Iol. Hilo uchovu wa moyo. Eh? Iol. Uchovu wa moyo. Overcoming weariness. Hilo uchovu wa moyo. Iol. Wewe umechoka. Eh, iol. Iol sahihi. Wewe umechoka sana. Koro gini nadwa notimre kama magi otamore, kana aparo ni ma otimre, ma otamore, kana atemo natim kama otamore. Gik mana mana dhi gik be ok otimre. An aol. Yale ulikuwa unatarajia kufanya yafanyike, sasa umechoka. Aol an aweyo. Umechoka na unasema ya kwamba unaacha. Weariness. Iol. Hiyo uchovu. Iol. Umechoka. Mano be Hiyo pia achiel kuom gima nyalo nego lek. ni mojawapo inaweza ua ndoto ya mtu. Ji mang'eny Watu wengi githo e sama koro giseol. wanakufa wakati ambao wamechoka. Mana kaka yot mondo ng'ato otim richo e sama osebedo discouraged. Ni rahisi mtu kutenda dhambi wakati ambaye amezuiliwa. In ema iparo ni idwa timo gini, in ema iwe ni koro ibiro nyalo. Nadhani wewe utafanya Iwe ni nadhani in ema wewe ibiro nyalo. utaweza. In ng'ane gini donge notimo. Koro in tiparo ni idhi nyalo. Kina fulani wamefanya Ok ibi nyalo, in ok inyalo lo ng'ane be ok inyalo time ka. Ng'ane gini nosetemo. Hauwezi shinda kina Aeto fulani sama wamefanya. wachno donjo chunye mobedo discouraged to owinjo ka koro chunye rumo koni. An gigo koro awerago. To mondo atim akoro, wadhi amadh kata kong'o. Wakati ambaye amesikia haya anasema kwamba Owinjo ka niende chunye mali, niende gombo ka. nikunywe hata Ji pombe. mang'eny gombo weyo kata wuoth mar warruok sama gisebedo discouraged. Watu wengi wanatamani hata kuacha wokovu wakati ambao sasa wamekuwa wamezuiliwa. Miyudo ka ng'ama nyocha jakinda madhi lemo pile koro ok dhi nikech obedo discouraged. Upate wa kuenda kanisani kila Timo siku. richo yot sama ng'ato osebedo discouraged. Kufanya dhambi ni rahisi kama wakati ambao umekuwa To umezuiliwa. kendo gima chielo mamiyo ng'ato nyalo golo richo piyo. Na jambo jingine linaweza kufanya mtu aingie kwa dhambi kwa haraka, uchovu. Kiyo. Kama umechoka, Sama koro isetemo mineno ni otami. wakati umejaribu na umeona Mano temo umeshinda, nodwa timo ma otame. si nimejaribu hii An imenishinda, koro aol. mimi sasa nimechoka. Yesu opaki. Bwana asifiwe. Ing'e ni mon mang'eny chodo town ka Unajua wanawake wengi wanazini hapa mjini, nikech giol. maana wamechoka, Ool. amechoka. Ka koro in ng'ane ne tem ni wuoyo kode ne tami, ni wuo kode ni kone ni otim kama otagi. Gimoro amora mung'ado kode gi ok odwar. In idwa time nade? Uongee na Ana yeye hivi wool. anakataa, unasema ya kwamba umechoka. Gimomiyo ineno ka gino tek kama. Kwa nini unaona hilo jambo ni Momiyo ngumu? ineno ka challenges go ng'eny kama. Unaona kama yanakuwa hivi En kaluwore kod gima idwa dinyuol. kulingana na kile ambacho anataka kuzaliwa. Tok gimikaleno gimidhi neno. Baada ya kupitia hayo, kile ambacho utaona. Tok gimikaleno gimidhi neno be ing'eyo. Je, unajua kile ambacho utaona? Ing'e ni Yesu opake. Bwana asifiwe. Gima waneno Faith en mana gima timore na sani. Kile ambacho tunaiona ni kile ambacho kinatendeka wakati huu. En mana kaka pod walemo e chuodho. Ni jinsi ambayo tunaomba hivi kwenye matope. Marwa ni yawa. Hii yetu Odiochieng' nobed gimoro yawa. itakuwa kitu. Mano e gima waneno. Unaona kile ambacho But be nitiere gima ineno tok chuodho. Je, kuna kile ambacho unaona Gima baada ya biro hii tok matope? chuodho ni be nitie ng'ama nene. Kile ambacho kinakuja baada ya hii matope. Gima biro kile tok ma be ambayo nitie ng'ama neno. ambayo inakuja baada ya hii Gima biro toke no ema ok inyal neno to ema Nyasaye neno to ema jachien be neno. kile ambacho ambao huioni shetani anaiona na Gima biro toke no ema Nyasaye neno kile ambacho inakuja nyuma to bende ema jachien neno. ndio pia shetani anaiona. Nyasaye ok ne gimikaleno. Haoni yale ambayo unapitia. Nyasaye neno gimidhiye. Anaona kile ambacho Gi unaendelea. kaka gino nigi Na duong'. jinsi hiyo kitu kuna Gi kaka gino lich. na jinsi hiyo kitu ni Gi ajabu. kaka en gima buogo Na Satan. jinsi inashtua To shetani. Satan be neno duong' midhiye. Shetani anaona utakufu Ok odwa ni unaelekea. gigi ka. Hataki uweze kufikia. Koro in ema mondo ikal chuny mawacho ni aol. Kwa hivyo ni wewe peke Penye hiyo moyo inasema. Wasom kitabu mar oh, mogik e kitabu mar Samuel mar ariyo Tusome katika kitabu cha Samueli wa pili 30. 30. Wasom Samuel mar ariyo 30. Mokwongo gi mogik 30. Samuel ya Samuel mokwongo ya Samuel mokwongo 30 wes matindo 3 nyaka 6. Owacho kama. Wacho niya Omiyo kane Daudi gi joge jochopo e dala, ne giyudo kosewang'e gi mach. To mon-gi gi yawuotgi kod nyigi oseter e twech. Yes. Daudi gi joge noywak matek nyaka teko madi gimed ywakgo orumo. Kamano. Ahinoam nyar Jezreel gi Abigael chi Nabal ja-Karmel Kamano. ma mond Daudi bende noseter e twech. Kamano. Daudi nodhier nono Daudi nodhier nono. nikech joge ne wacho ni mondo ogoye gi kite. Nimar chunygi ne lit ahinya Ka ng'ato ka ng'ato. ka ng'ato ka ng'ato paro yawuote gi nyige. To kata kamano, Kata kamano. Daudi noyudo teko kuom Ruoth Nyasaye. Ayie olo yud teko. Toka kwa uchovu pata nguvu. Amina. Amen. Weche to nyalo bedo matek. Maneno yanaweza kuwa magumu. Things can change. Vitu vinaweza badilika. Amen. Amen. Ma gik moko lokre. Na vitu vigeuke. Situation nyalo bedo worse. Vitu vinaweza kuwa vigumu. Miwinj ka gik moko tek mikoni ma ok wanyal. Uone kama ni ngumu sana. Mikoni asechandora e dalani. Nimeteseka kwa hili jambo. Asethagora gi wachni. Nimeteseka kwa hili Ma jambo. kotamore to an koro aol Na aweyo. kama mmekataa mimi nimeiacha. Adwa ni aye e chuny olo. Nataka kutoka kwa huo moyo. Kama jachir ok onego ol. Yule jasiri hafai kuchoka. Ok onego ol. Hafai kuchoka. Kata ilawo nyathini ok iol. Hata kama unakimbiza mwanako. Obargi ni koro yo molokore nama nade dagi ni Nyasaye ok aweyo. Ameenda koma unasema. Obaro mochomo kure motimore nade pod ok aweyo. Aende wapi? Aende kule. Omaki e sikul mochal ka gima ok odwar dhi nyime gi somo ok aweyo. Katai shule na kana kwamba nataka kuacha uumwani. Luongo dog ne Yesu. Chuny mar olo ema miyo ji oseywako gigegi maber. Ile moyo ya uchovu imefanya watu wameacha. Ng'ato ol chon kapok ogik e gima nonego oyud. Anachoka kama hajafika kile ambacho anafanya. Nyasaye wuoyo kod Joshua. Mungu anaomba Okono Joshua ni Joshua iseti chon. Naambia kwamba umezeeka kitambo. Iol chon to piny odong' maduong'. Umechoka na bado ulimwengu Mapok umebakia. ikawo mondo obed mari. Hujachukua uweze kuwa. Wan gi yako. dhako mool to piny pod duong'. Mwanamke amechoka lakini ulimwengu bado. Osenindo jok to pod piny duong'. Amechoka ametoroka. Gik manonego kaw pod ng'eny. Yale ya kuchukua bado ni mingi. Eni ma in nitiere ni inyalo kono ji ni iol. Huu mwaka uko nao unasema Inyalo wuoyo umechoka. sani mondo ni an aol ok anyal gik e gigena. Sema ya kwamba nimechoka si. An aol gi gik matimore ma aseneno an koro aol. Nimechoka yale nimeona Eni ma in nimechoka. nitiere ni en age ma ng'ato onego ole. Ni mwaka basi sio mtu. Ma age ma dhako weyo chuore ne ng'ato nochot ni mondo odong' godo en odhi po. Ya kulea kwingine. Ni an lweny oola. Na kwamba vita imezidi. Owe chuore nochot ni ni mano ng'ama jachuod otamo wang' odong' mochot ni en odhi po. Anaacha mume wake kwa fulani. Age ma in nitiere ni en age miol. Huu sio mwaka wa kuwa na uchovu. Amen. Amen. En age ma ng'ato weyo nyathine notame. Mtu anaacha mtoto ya kwamba amemzidisha. Ma ok kama ng'ato ok weyo gigene. Sio wakati mtu anaacha vitu vyake. Wele weweyo lek mari otho ni nikech iol e kor yo. Acha kuacha ndoto yako iweze kufa. Gima nichako nyaka i make sure ni itieke. Kenye ulianza lazima utamaliza. Gima nichako nyaka i make sure nochopo kuma nonego dhiye. Uhakikishe ya kwamba imefika Gima ichako gero kiwegi e kore. Kile ambacho umeanza kujenga huwezi kuacha Ma kata katikati. kapod teko orumo komo gi e kore to pod in makode ka. Hata kama nguvu imeisha pale umeshikilia. Ichoko ne teko kia malo tichako igere kendo. Unasanya nguvu ukimpata tena unaanza kuijenga. Daudi oduogo gi joge. Daudi akarejea na watu wake. Okone ne oyudo ka dhano wang'e gi mach. Akapata kama bomu imechomwa na moto. To wach maduong' miwuoro e wachno. Na jambo cha ajabu kwa hilo Ji neno. noywak malit Daudi oyudo ka monde ariyo osedhi. Watu walilia akapata wanawake wake wameenda. Nyithindgi bende osedhi. Watoto wao pia Ng'ato ka wameenda. ng'ato ne ywago nyithinde. Kila mmoja alikuwa analilia Ng'ato ka wanawe. ng'ato ne ywago mwanduge. Wengine walikuwa wanalilia utajiri To wao. ndiko wacho niya, Lakini andiko linasema sama ne giseywak, wakati walikuwa ma wamelia, koro gineno ni giol, wanaona ya kwamba ne wamechoka. giparo ni gigo Daudi gi kite. Waliwaza ya kwamba wampige na mawe, Wachiele gi kite. wampige na mawe Nikech Daudi. chalo ka gima koro waonge geno. Ni kana kwamba sasa tumekosa kukosa ndiko wacho tegemeo. ni e sa ono Andiko inasema wakati huu Daudi noyudo teko kuom Daudi Nyasaye. akapata nguvu. Mano e wach mawinjo kaberna. Hiyo ndio jambo ambayo nahisi kama Hata ni inanifurahisha. wasom ndiko mogik e kitabu mar Zaburi Nataka 40. tusome andiko la mwisho katika kitabu cha E Zaburi. kitabu no wadwa ni wasome loko machon. Nataka tusome katika Agano ya Kale. Kaeto wabiro gone Ruoth erokamano. Alafu tutaweza kumshukuru Mungu. Zaburi 40. Kitabu mar Zaburi 40. Kitabu cha Zaburi Wes 40, matindo achiel gadek. mdogo nyaka adek. mmoja hadi tatu. Wacho niya. Natiyo Jehova gi kinda. Ka wawuotho ka wadwaro Nyasaye to wakiye gi kinda. Kama tunamhitaji Mungu tunamsubiri. Ikiye gi kinda. Tunamsubiri kwa kina. Amen. Amen. Ehe. Natiyo Jehova gi kinda. Eh, Mi nolung'orena. nolumorena. Kendo nowinjo ywakna. Owinjo ywakna. Nogola bende ei bur malich. Obiro oma i buru malich. E otodo. Otodo. Kendo nochungo tiendena e lwanda. Eka oketo tiendena mondo ochungi e lwanda. Mi nomiyo adak e piny. Nyasaye omiyo adak e piny. Kendo oseketo wer manyien e dhoga. Okelo wer manyien e dhoga. Mi apako Nyasaye. Eka an apako Nyasaye. Ji mang'eny none mano Ji mang'eny biro neno ma. ma giniluor Ah, kendo ginigen kuom Jehova. agone Ruoth erokamano. Natiyo Jehova gi kinda. Nilikuwa nimemsubiria Mungu. Amina. Amen. Wakiyo Nyasaye gi kinda. Nimemsubiri Mungu. An gima adagi e chunya. Ni kile ambacho nimekataa moyoni. Adagi e chunya ni lekna to ok otho. Nimekataa ya kwamba ndoto yangu haiwezi. Ang'eyo nyading'eny masegora piny. Najua ya kwamba mara mingi nimeanguka. Kachul gi misigo maduong' mating'o. Kama niko na mzigo mzito nimebeba. Akieri e chuodho mane yore mag ora piny. Nateleza matopeni naanguka Ma chini. misika mating'o nind kuoma. Mzigo yangu tena naniangukia. Achako alabora ka e lowo. Nainuka tena nikitoka Achako chini. chunga chunga malo kode. Nainuka tena hiyo mzigo Kuonde yangu. weche to ok daweyi. Nasema kwamba sitakuacha. Kuonde moko ayudo ka pek mang'eny. Wengine napata ni nzito. Mayud ka tur pek. Kana kwamba ni mlima ni Atwenyo nzito. tachalo ng'ama duogo chien. Na penye kana kwamba narudi En chini. kama idho kalamora e gode. Nisema bana naenda kwenye mlima. Alamora gi gik momok e got mondo aidhi. Nashikilia yale ambayo naweza Kata kamano kushikilia. chunya odagi ni ok aweyo. Lakini moyo wangu nimekataa Adagi ni siachi. ok aweyo gima an go. Siachi kile ambacho niko Ok nayo. aweyo kowuok e lweta. Siachi itoki mkononi Wan mwangu. gi jomoseol e yo. Kuna wale wamechoka njiani. Koro wuotho mayot nikech giweyo ting' Wanatembea sababu wameacha uzito waliokuwa nao. Idier adier adier adier. Na ukweli na ukweli. Kiweyo lek ma in go. Kiacha ndoto uliyokuwa Gima nayo. chadi no to ok bi Kila chadi. ambacho inakutesa Gima itakutesa. thagi no thagi athaga. Inakutesa tu. Nikech gimiting'o mani Kila kuomi. ambacho umebeba iko kwako. Amina. Amen. To gimiting'o ni. Kila ambacho E umebeba. ber mar kumidhiye. Uzuri wa kile ambacho En unaenda. e ber mar kumidhiye. Uzuri wa sehemu En e unaelekea. mor midhi neno kumidhi chope. Kama utaona sehemu To utafika. ere mane chien lawe. Shetani anakimbiza. Agone Ruoth erokamano. Shukuru mfalme. Ng'ato nyalo wacho e chunye. Mtu anayesema moyoni. Ni ayie ng'ado bura e chunya. Nimekubali kukata kauli. Mondo awuoth kod lek ma an go. Nitembee na ndoto niliyo Nyaka nayo. gik e gima Nyasaye ne dwaro. Nifike kile ambacho Mungu anataka. Ayie timo bidii e chunya. Nimekubali kufanya bidii Mondo moyoni. agik e gima Nyasaye nowacho. Nifike kile ambacho Mungu Mondo anasema. achop e lek mane an go. Nifike ndoto Ka niliyokuwa ok nayo. aluor ka ok adok chien. Pasipokuwa na uoga, pasipo kurudi nyuma. Asebedo tayari. Nimekuwa tayari. Abiro kalo tem moro amora. Nitapita kile Mabiro inayotakiwa. romo godo nikech owachone. Nitakutana nayo kwa sababu imejaa. Asebedo tayari. Nimekuwa tayari. Nabiro kalo Nitapenya. tem moro amora. Kila aina ya jaribu. Manyalo bet go nikech owachone. Natakuwa nayo sababu ya hilo neno. Aseikora e chunya. Nimejiandaa moyoni. Luongo dog ne Yesu. Aseikora nabiro bedo gi kinda. Nitakuwa tayari, nitakuwa na bidii. Abiro bedo gi kinda. Nitakuwa na bidii. Abiro hold my perseverance. Nitakuwa na bidii. Mondo akete mondo abed jachir. Niweze kuwa jasiri. Nyaka gigi gima Ruoth nowacho. Kile ambacho Mungu Wach alisema. mar adek. Jambo la pili. Owacho e chunye. Ambayo inasema Ni moyoni. I'm now ready Nimekuwa to tayari. overcome the spirit of discouragement. Kupitia ile moyo ambayo inazuia. Nyaka gigi gima Nyasaye oketo e nyima. Kile ambacho Mungu ameweka. Owacho ni kawuono Anasema kwamba leo asebedo tayari nimekuwa to tayari. overcome the power of sin. Kupitia ile nguvu. Nyaka gigi gima Nyasaye ne dwaro kuoma. Owacho ni kawuono aseng'ado Anasema nimekata ei kauli. chunya ma iye. Moyo wangu kiundani. Ni asetamora chuny mar olo. Nimekataa moyo ya uchovu. Adhi gi chuny mar olo. Nimekataa moyo ya uchovu. Nyaka gigi gima Nyasaye ne dwaro. Kile ambacho Mungu anataka. Wachungane malo. Walam Nyasaye. Winjori Nyasach nyiseche. Wach ne Nyasaye wach moro e chunyi. Wach miwinjo inyalo wacho ne Nyasaye. Inyalo wacho ne Nyasaye wach. Ka Sayun nowinjo muoch nonyuolo nyithinde. Sama Sayun nowinjo ka muoch kaye, nonyuolo nyithinde. Kama winjo ka muoch kaye mondo onyuol gima nie iye. Kama winjo